kod kuonde ma wanyalo wacho ni gin kuonde ma jabedo kod oro mang'eny ahinya. Ere kaka inyalo tiek weche makamag nikech iyudo ka adira wechego mago mag kuo mag jamni yudo kata ka ji biro kweli yudo ni jomoko jawito kata ngimagi kalure ni en rakruok moro ma jabedo e kin kata oganda dhoudi mopogore opogore. En ang'o minyalo tim mar mondo mi oduoka ne piny weche makamagi kata obedo ni nitiere lokruok e chal mar kor lwasi to kiko kela lwenje mathoth ahinya e kin jopiny to en ting' mar ng'a mar neno ni oreso jopiny kowuok e lwenje makamago. Gima nyaka watim en gimiluongo ni climate action. Tich mar climate action mar gima nyalo konyo mondo mi koth obedie to ochue kaka onego ochue seasons malong'o en tij ng'ato ka ng'ato. Okwanya wene sirkal, okwanya wene NGO, okwanya wene chief. En ng'ato ka ng'ato nyaka wuogoko nitiere part minyalo play. Mineno ka president wa owuok gi project milongo ni 15 billion trees. Mondo mi tree cover wabede gi yiende mang'eny to kata wan king'iyo kuonde ma yiende ng'eny yudo ka koth chwe. Koro ang'o mamonowa mondo mi wadonjie wi project ni ng'ato ka ng'ato kawe kaka personal initiative ma pile ka pile sasa ma koth chwe tiwuok oko ipidho yien kata nyithiwa matindo bi wapuonjo importance mar pidho yien. Apart from that nitiere wach mar equipment mana wacho ni jomoko onge gi equipment mag lupo nikech gige lupo go sani koro nyakitigi manyasani e kichope pi mapiny marech koro dhiecha. Nitiere need mondo mi serikal gi jogo ma jo development partners NGOs mondo mi support jogewa omigi milongo ni subsidy waduoke bech gi piny mondo mi jopiny onyal afford. Nitiere jok mosechako timo maeri, nitiere counties ma already osechako timo subsidizing, nitiere jo development partners World Bank, World Fish, IFAD ma already timo maeri. Koro mano gimonego bedni wakao kendo watimo to bende nitiere gimilongo ni livelihood diversification kiko. Koro kik wabed ni warilai mana rech mantiere inam kachacha kende. Wanyalo timo cage farming mabisa ni ji osedonja ahinya e nam lolwe to watime yo ma ok dhi ketho nam. To bing'eni e cage farming kanyo asali rekomenda nya kuom kili. Wang'eyo ni kalure kod lokruok e chal mar kor lwasi ahinya to e